simu kai Roger so imore. Oimora ing'ato. Penja ne penjo ni no jaduong. Penjo ma penjo jalas. To bayawujo ka wacho ni jatelo dhi mang'ata bidhi. To vene no ka penjo penyalo bedo nikech kaneno ka biting'eny ng'ore to kalore gi bedo kama wabune wuoyo chuny waneno ni mawabuge nyalo bedo adier. Okawinji maber. No ane penjo ni no maler kata no kawinji maber. Apenjo ni mo. Apa no penjo wach jatelo biro Lang'ata. Jatelo biro Lang'ata next week. President William Ruto biro. Ntie kumiluongo ni high rise zone B. Noseger ga zone 1 miluongo ni zone A miluongo ni Kanan. Koro zone B ni en program mane osebet. Madhano nosegol kanyo mane osedar ma sirikal nosemigi pesa mondo gidhi gi rent oko kucha mondo tich ochaki. Pesa mane ochulgi no be nosedhi rumo. To pap pod ni kanyo. Koro affordable housing ma ineno ka jatelo koro temo wacho ni obiro launche Lang'ata. To kanyal leo nikech mage joga to mae gima gisebet ka girito gini madhi mana beach kata ka ne pok adonje telo. Koro seche moko inyalo chopo ni inok idhi kacha tipo ka ing'eni ng'at mana gole telo ni macha chal ka biyene tibro poka osieko kode kanyo to gichako lando ni jalas numitich to jalas onge kae. Nyaka dhia kanyo ma wa launch gino maber. Ma jo piny wach ni korane makelo jatelo ma gini osako timre ka. To tijno kende dhi miyo yawuoyi gi nyiri madhi mana 1,000 tich. Makoro mano be is a plus on my side. Koro nyaka wachop kanyo ma wa launch utego machak gergi. Ka koro watieko nji wacho ni dwaro ni Hustlers Fund ni obed gi jood bura. To jood bura achiel gi pod nigi NGCDF. Gigi ni dwa timo gi nang'o? In ka patch. Iwinjo gima timre funds gi mokwongo gi ng'eny. Ntie Uwezo Fund mar youths pod dhi mbele. Ntie Youth Enterprise Fund pod dhi mbele. Women Enterprise Fund pod nitie. Koro Hustlers Fund be pod nitie. Koro nyaka wakwongo ang'ere. Nito funds machon gi jok mano kete lwetgi notimo gi nade. Iwinjo ibro penjo yudhe mang'eny penjo ni to be niseneno Uwezo Fund ni apodi ni neno magama Youth Enterprise Fund dongo gichamo gitieko. Women Fund dongo gitengo dero gihadho gitengo dero. Koro gimomiyo natemo wacho ni mondo Hustlers Fund oket e lwet jood bura. Hustlers gi emokonyowa campaign ema wawuothogo obed jo bodaboda mwaringo go nyaka daka mogik. Oyeb monda swekra emwatiyo go nyaka daka mogik. Obed jo car wash, obed jo garage, mage jo wan wang'e gi nyaka gi nyinge gi nyaka gi utegi kuma gidake gi nyinge gi. Koro ka wan pesa chokete lwetwa tang'eyo nakelo ne Trevor ombija wudo ombija ne kae no uso ndawa kae te mae pesa modwa medo go tobacco. Okay, usgada. Awinji. Okay, usgada.